Oimore nyakuram gajwang geno mara heni odiochieng' mari odhi makare machiegni ahinya e chendo ni maro imo tarik 13 dwe mar 7 2026. Otieno ma kawuono sirikal te omanyo duoko e wechego mag tulo mosebedo katimore e pacho ka. Ji 20 nyakuram gajwang osemaki e tulo mano muoche Kisumu kod Nyahururu kimanyo ni to ere yore nyatiek gonjore kod tulo mosebedo kanene e wechego mag siasa matimore kinde mar report mogol gi Kofi Annan Foundation to nyiso ne piny Kenya nyakuram gajwang kidek donjo e tulo mapek yiero mabiro duto e chenro mar imorego kod mbaka lai en 3-6-0 lai en 3-6-0 ka bende wantie kacha live Facebook Ramogi TV ke Invui mar X kachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithondweche. Hakuna political side yenye aina wanasiasa wenye wanapanga goons. All sides iko na watu kama hawa. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Oyangore ni tulo mar njore mag siasa manyo timore Kisumu nyokelo tho mar ji 2 kamigawa mar arita oyango ni achije 20 semaki Kisumu kod Nyahururu. Report Kofi Annan Foundation oyango ni Kenya ni kamarach mar bedo gi tulo e yiero mahiga manyien ka okang' makare. William Ruto has a lead, and I would say commanding lead compared to the rest of 32% as the person who Kenyans would vote for. Nonro mar Infotrack oyango ni William Ruto ema pod nigi huma. Kithure Kindiki kod Gladys Wanga mane nyime kin joma nyalo bedo jolupne e yiero mabiro. Machiegni nyakuram gajwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Komiti mar arita kwe e boma ma Kisumu osingo mar tiyo kanyakla gi obila matimo nonro maling'ling mar maka chije mitudo gi maundu mano bedo e boma ma Kisumu manaweyo ji 2 kowito ngimagi. Kaka Steve Biko leronwa, commissioner ma county ma Kisumu oyango ne giseyudo maling'ling ewi kaka nyo pang monj makamane kinde ma familia mano wito johera gi monjno to ywago ratiro kagiseyo josiasa matiyo gi rawere henyayo tulo. Kar dak manyalenda e boma ma Kisumu lit kod kuyo kwa familia ma Dickson Odiwuor jahigni 31 mane owito ngimane e kinde rakruok mane obedo e kind kweth 2 oko mar kanisa ma St. Stephen's ACK e boma ma Kisumu e kinde nyasi mar alam. Kanyo sa 12 kasa lemo tayudo ka wuoda otho to chuo kore ka pala ochako chuo bunde ye ka pala kiso ngapi pala 2 no wuoda no onge gimo wuoyo nikech en ng'ama chuo ka kisasemeka. Nyathiwa thone wach siasa ichuo nyathiwa gi pala thomo kotuo to siasa podi to sani wasechako iko. Magi bire kinde ma commissioner ma Kisumu oyango ne giseyudo maling'ling ewi kaka nopang monywa kamano kokwa jo siasa mageto bago rombe mopogore mondo nyiso bile sama chon mar gengo midhiero makamago. For it not for that intelligence we would have known because there was no prior communication as to the activities would take place in the church. We thought it was just a normal church service. But it turned out to be like a fundraising, and the other parties also brought in some people to protect them. That's why I insist, whenever a leader is coming to Kisumu, let us be informed. To kanye mimi yogie masilaha magidhi godo gojowa to kendo kanye makende idwokogi idwogi chulogi kang sama tich rum bangiso ni nitiere joma oketo gini matimo to kendo Kisumu kae emitime machal kagima nitiere gima chalo kagima ikore molos mana machalo ka jotendwa gini mondo Kisumbwa ka mondo ke to Kisumu ni ene miluongo ni soko mar jowa ma joluo. Waneno ka nitie gimoro makoro biro e Kisumu ka. Ni ng'ato niga piko mare mloko go ohala. Timiye siling moro 500 mondo dhigo timo siasa. Ta piko iwang'o. Koro dong' nono maonge piko. Gimo nyalo loso rito go joodgi. Neno
kamati mar arita kwe e boma ma Kisumu oyango ni achija boro osemaki kitudo gi monj makamano ka ginyiso geno margi mar timo pedha ne ji duto mitudo kod monj makamano moriwo nyaka joma chulo rowerego mondo kel tulo. Those who are behind the mobilization. Unfortunately, I would say that our intelligence was very timely because these youths were mobilized at around 9. That's the time the mobilization started. They were ready by around 11 or so there. Kapo nitie gimoro ma thagi e chuny gi nyawadu. Beduru piny, kokunyal bet piny kendu, beduru piny nyim jodongo, mbele jodongo. Mondo wach no mundo rum. Atwane kumwade. Lugoro moloyo josiasa. Anonro dhi nyime, familia ma Dickson Oduor manyera tich wuodgi mane en geno mar dalagi ka giseyo josiasa matiyo marach gi rowere nyayo tulo. An kod chandruok luluongo kamano. Wi machielo nyang' nomake nam chiegene ka liende cha. Koro mano ka sirikal oyie konya be nyalo konya mondo joge gi odongi. Nyithindo dhi e sikul, mama boyur kaka nyalo konyore. Steve Biko, Ramogi TV. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen nomedo singo ni apisas mag arita timo duto manyalore mar gayo njore mag siasa e thurka. Murkomen wacho ni achije 20 osemaki kaluwore gi tulo mag siasa manyomuoch Kisumu kod Nyahururu. Olose kaunti ma Turkana nyasi moro mar iko wacho ni achijego idhi makne gi bura mondo mi gibed ranyisi mar gayo timbe makamago. Na watu wanaitwa goons na kuna watu wanaitwa gangs. Hao wametuangaisha kwa mikutano ya kisiasa. Lakini nataka niambie pia wanasiasa msi-exaggerate sana kwa sababu ya your own political gain. Hakuna political side yenye aina wanasiasa wenye wanapanga goons. All sides iko na watu kama hawa. Pia lazima ukweli usemwe. Ile maneno ilifanyika Kisumu jana na ile ilifanyika huko not Al-Kalau pale Nyahururu. Ile ilifanyika Nyahururu na ile ilifanyika Kisumu. Tusianze pia kujifanya kwamba ati polisi hakuna kitu wamefanya. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Watu 14 wameshikwa huko Kisumu, watu karibu 10 wameshikwa huko Nyahururu. Na wote wamepelekwa kotini. Sasa huwezi laumu wizara kusema ati wizara haijafanya kitu. Sasa kotini ipambane na wale tumewashika na waweke ndani hata miaka 20 ndio wale wako nje wapate funzo kwamba huwezi tumia vibaya vijana ama huwezi tumika vibaya kuleta vita kati ya watu na watu wenyewe. Nonro motim gi riwruok mar Kofi Annan Foundation oyango ni Kenya en achiel kuom pinje ma ineno ni tulo nyalo muochie e yiero mage. Nonro no oyango ni rapim mar nyalo mar Kenya luwore midhiero mar tulo e yiero mabiro na tamalo 84.1. Mano manie kind pinje 10 mokwongo. Report no koro yango dwaro manitie mar oganda kod sirikal ne oni ogeng'o timbe makide kelo midhiero ne piny Kenya kaka notimore higa 2007. Piny Kenya kidek neno tungni kod lweny motudre gi siasa e kinde yiero mag 2027. Man kaluwore gi report ma ogol gi Kofi Annan Foundation. Report no nyiso ni piny Kenya pok ne otimo yiero moro amora e yor kwe. Nyaka nene kama koro keto piny Kenya listi mar pinje 10 matulo thoro bedoe koriwo koda ka piny Somalia, Burundi, Nigeria kod the Democratic Republic of Congo. Piny Kenya no bedo ko tulo mapek e higa 2007 bang' lendo maduoko mar yiero ma jatend piny tulo manoweyo ji moloyo 1,000 kowito ngimagi. Report no ma ogol e dwe mar 6 kata kamano yango ne piny Kenya otimo maber moloyo pinje moluwore e keto chike kod chenro mag yiero, to kata kamano piny Kenya pod nyalo biro bedo gi tulo e rapim mar tamalo 84.1. Ka irango rapim rochruok mag yiero ma thoro timore pinje, Kenya ni kod rapim mar 45.4, kamano ni piny mar rapim mamalo ma oketi ne pinje mane alwora mage ma en 51.1. Kata kamano luoro to pod nitie ni kako okang' to tulo nyalo muoch.
Ripod no yango ni nondono notenre bedo ni piny Kenya kidek bedo kod tulo mag yiero kama oriwo lweny manie kind oganda e miere, ng'anyo kod liet mag siasa. Ripod no yango ni lwasi mar siasa mar Kenya kidek bedo gi tulo kaluwore gi piem mapek ma jatend piny, siasa mar dhoudi, onge mar tije ne rawere, laro lowo kod rem bedo gi adieri kuom duol matao yiere pacho ka IEBC. Weche mamoko maduol lwasi mar yiero gin pek mar ngima, liet ma ikelo gi liet mar siasa, ma ikelo gi kweth maketo sirikal tesre, usuru mamalo ma oganda kwedo, tiyo marach gi obila kod mibadhi. Ripod no yango ni duol mar IEBC ni kod ting' maduogo yie mar oganda kuomgi kendo duoko chien nyalo matulo bedo e yiero mabiro. Ripod no bende oyango ni piny Kenya ni kod bede migepe motegno kanyakla kod riwruoge motegno makedo ne oganda, ka bende piny Kenya ni kod chike motegno mohewo pinje mamoko mokiyo kode kama giowinjo bedni gayo tulo e pacho ka otigo deyo makare. Ripod ni biro kodong' higa achiel to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka kweth makedo sirikal tesre bende temo manyo jachung' achiel mabiro piem gi jatend piny Kenya William Ruto. E kinde maliet mar siasa bende koro medore, rombe mag siasa osebed ka itimo e monj mag siasa ma oseyo oganda gi hinyruok ka kweth seyo nyawadgi kuom tulo makamago. Duol mar IEBC omiyo jaod bura ma Nakuru Town West David Gikaria seche 12 mondo omi ochop e nyim IEBC ma onge leo kendo oduoko penjo e weche ma itudego ne nowacho e wi wach kuombolo e yiero madundo ma ol Kalau matimore jumane. Magitimore kaka wuono e giko tayo campaign motelo ne yiero makamano. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Kaka yorido chike mag yiero pacho ka, duol matao yiero kod kio pacho ka IEBC omedo kaso tol kendo keto josiasa wikogi mondo tang' kod ketho chike mag yiero. Gisani, jaod bura ma Nakuru Town West David Gikaria nie tago maliet kendo komiti IEBC marango rocho chike mag yiero mocho e kom kod komisona Lutalala Mukwana upimo ne David Gikaria muya gi wipeke kendo koni kinyo chopi eno wuone nyim komiti no saa 3 ma onge leo maponono biro leo tibiro chwade fwai kata kao ne okang' mar chik. For emphasis, the only ground upon which this adjournment is being granted is to grant the honorable member the last chance to get his day before this committee, and this is predicated on Article 50 and Article 47 and all other enabling provisions of the law. Jaduburano omisa moth mar chopo wuok tich e nyim komiti no e kod ketho mar puso weche moko mamulo kuom magombulu motel ne yiero madundo ma ol Kalau. Kata kamano, ong'wony kendo yayo ng'ich chopo anniversary towers kendo oro mana jating' ndai mare ma oriembi kod IEBC kendo duogo kod okil mar Gikaria Mike Ombongo manoko ni apuduno ne jatelo no neni kod midekre. You actually come here seeking permission based on documents you don't even have yourself as you arrive here. Is that respect for this committee? Check and get all those documents that are requested, the documents. Magitimore kinde mathuolo mar kampeno Lora Yanga e kar chung' od bura ma ol Kalau motel ne yiero madundo midhi bagi kanyo tich ang'wen tarik 16. E kweth mag siasa otimo kampen mag-gi gigeno mar yudo sir lwedo. And I want to tell those people that are campaigning on behalf of Kasongo here, you are very sure that you have already lost. You have invested billions trying to bribe our people. Our people have eaten all the goodies that you have given them. We had you tell our young people that they should vote and go home. We are not going. We are not going. We are not going. We shall only leave the polling station once the last vote has been counted. Bende kamachielo en ni duond bura mar UDA bende olungo chenro no kaka yoro luruok kod kinde mochiw kod IEBC. Na siku ya leo tunapokamilisha hii safari, kama vile ambavyo niliwaambia ya kwamba mimi nitasimama kwa haki kwa wananchi wetu hapa Olkalau. Gimaol Kalau yo jochung' ochiko moriwo koda ka Samuel Mushina
mar UDA, Sami Kamau mar DCP, Wilson Kigwa mar Jubilee, Timothy Kamau mar People Renaissance Movement, Abdullahi Hussein mar FPK, Edward Madhenge mar Kenya Moja, Rachel Wangui mar People's Democratic Party, Stephen Wanyoike mar National Liberal Party kod Edwin Kariri Mushiri mar PNU. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ema pod humbe ni malo e pacho ka gi atamalo 32 ka iluwe kod Kalonzo Musyoka mantiere kod atamalo 13. Man kaluwore gi nonro mochiw gi kambi mar Infotrack ma bende olero ne Kithure Kindiki kod Gladys Wanga manie thuolo manyime mar bedo jolup William Ruto e yiero mabiro. Judith Omondi hintiere kod ler. Riwruok matimo nonro mar Infotrack omenyo telo mapacho ka duond buche kod siasa mabiro e ripot magigolo ayanga odiochieng' makawuono. E ripod ni, jatend piny William Ruto omeny kaka jal manyalo kawo telo e tielo mar ariyo poni yiero ne otime kind tarik 22 nyaka tarik 26 mar dwe mar auchiel mane otimie nonro gi. Ruto iluwo kod Kalonzo Musyoka e atamalo 13, Edwin Sifuna e atamalo 12, Fred Matiang'i e atamalo 12, ka josiasa mamoko kama oriwo Rigathi Gachagua, Babu Owino, David Maraga kod Martha Karua oyudo e kind atamalo 4 nyaka 1. President Ruto has a command in about 5 regions. His highest is from Northeastern at 59%, followed by Rift Valley, 46%. Then the Nyanza at 40, Coast 33, then Nairobi 19, Western 35. Eteko mar chiwo sir ne sirikal mar Manywanda, atamalo 33 mar ji 3,000 mane okawo pachgi, chiwo sir ne sirikand Manywanda kod aluora ma Nyanza e listi mamalo mar gwenge masiro sirikandno mar Manywanda. Atamalo mathoth mar ji mane okawo pachgi e gwenge ma Nyanza ochiwo paro mondo mi jatend piny William Ruto okawo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaka jalupne e yiero mabiro, ka ji mamoko to paro ni Oburu Oginga e maromo e lemono. Wanga e parogo okawo namba 2 e pacho ka mangima bang' Profesa Kithure Kindiki. In Nyanza, they would prefer Gladys Wanga to be the running mate, then followed by Dr. Oburu at 25%. The uncertainty on who could be the possible running mate for the broad-based government is still high, because 37% are not sure. They are not sure on who they could consider. MB mar duond bura mar UDA otelo kod atamalo 22, kiluwe kod ODM man kod atamalo 21, DCP atamalo 9, Wiper atamalo 5 ka Jubilee to ni kod atamalo 6. Kirango kaka duond buche osetimo yare higa mar 2024 nyaka sani, UDA kod DCP osedongore kipimo kod ODM ma odok chien kod atamalo 17. Those that have lost considerably are ODM, which has lost about 17% popularity. Then of course we've also seen here Jubilee losing 2%. So this graph will just see the gains and the drop over the 4 polls that we are comparing. Ripod ni bende omenyo jatelo maideo ni nyalo fuadho bandech kweth maketo sirikal tesre, ka thuolo ma okuongo en mar Kalonzo Musyoka kiluwe kod Matiang'i, Sifuna, Rigathi luwo mabor chien kod atamalo 9. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokanya sectors mopogore opogore koro tiyo gi riekni mag jiwo jopiny ondikre kaka jogombulu kae kaunti ma Homa Bay sani kore geto kuonde ma oganda chokore. Chenro ma kamano nywando Peace Commissioner ma kaunti no jotelo abisas mag IBC e kin mamoko maneno ni kaunti no bedo gi jogombulu moheo 800 ka ochopo yiero 2027. Ale bich ngile kwa kaunti ma Homa Bay.
e yiero mane obagi gana riyo kod 22. Kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jogo ombulu maromo gana 500 kod 51. Kwan maduol mochune yiero pacho ka ndi IBC getone ni ochopo gana 780 kochopo yiero mibage pacho ka higa manyien kalore kod chenro ma osebedo kadhi nyime mar jowach ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka. E kaunti ma Homa Bay chenro mar jowach ndiko jogo ombulu manyien kod jowach ka opande osebedo kadhi nyime e kuonde chung'ute buche mopogore, chenro ma bende kelo kanyakla jokanyo sectors mopogore. Commission e kaunti ma Homa Bay Ronald Mwiwawi mane loso e kinde chenro mar jogo ombulu manyien ka chud bura mandhewa ne okune nyaka sani ji moingo 120 e kaunti ni osekawo ombulu manyien ka dwaro margi ne chopo gana 800. We have quite a number of Homa Bay people with the national identification cards, and that we need to reach out to them so that all of them can register as voters. We have realized that if we mop up, we do a good mop up, we shall go in excess of 800,000 voters. Even by December. Kaja bura mandhewa matino weno mane ochano romo mane okelo kanyakla jokanyo mopogore mawuok ndhewa ya ji ondiko jogo ombulu manyien wacho ni koro gichako wuotho awards te mandhewa eneno ne gikalo kwan ma IBC getonde kondhewa ka okoni mane manyalo miyo jatend piny William Ruto yudo ombulu mathoth e yiero mabiro. 36,000 magimi wasa target wakal mwa kete 50. At the end of the exercise wadwaro ni ndhewa kaka wasebedo mbele cha wabelgi 150,000 votes mwanyalo keto ne jaduong' Ruto chieng' mwago kura mondo mi wan bende ka piny oyawore wabede gi cabinet secretary, wabede gi PS, wabede gi chair of a board. Kokale chenro makamano jopiny mapoka ombulu e counties makaluo ojiw mondo kik dong chien kalore ni mane yo kende maginyalo medo siro go jatend piny William Ruto kalore gi chenro mag dongruok mosebiro kotim e piny luo. Nikech ombulu ni ibipogo gi keni mag piny ni. An sama wan gombulu maber to wanyalo bedo tebo kendo wanyalo kwayo mathoth. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maneno gai mar doho maduong' mogik David Maraga ochiwo siem ne Kenya dhi e lai mar tulo ka ji okotang' ochulne yiero maduong' mar 2027. Olose nyime tesendo bila mamutha ngira bang' chwalo ywak makamano Maraga kanyakla kod riwruoge makeyo ratiro mar oganda osemonj manotim e apis mag TISA kod director mar riwruogno Dana Gichengo. Gimero ni TISA en riwruok maduong' mamenyo kaka sirikal tiyo gi omenda kendo koro ikedo kode ka koro gidwaro Inspector General mar obila Douglas Kanja otim nonro e rango jonjorego. At least 13 suspected state security officers in 4 Subarus attempted to gain entry into TISA offices, operating entirely outside the legal procedures prescribed. The men aggressively demanded the identification and surrender of the lawyer who works at TISA. This pattern of state-led attacks and intimidation of vocal human rights defenders is clearly visible. National Police Service must officially account for the fleet of Subaru cars used on July 2nd, identify the officers in black suits, and state the legal basis for targeting civil society lawyers. Kenyans as a whole, I want to appeal to you. We are slowly descending to the state of Haiti. Haiti started like this. Now, if you get government engaging goons to disrupt legal proceedings, including church worship proceedings, what are you telling the country? Dakika henpario kod hadek nyakormoga juangiro kamana hinya kumedo kete Ramogi TV. Elijah Marshall wacho ni entiere nyangiela oyugi siasa ma ithoye mano ken siasa mano pachen bende aduda hakula jakinyozi wacho kanyo ni entie buembo gin kanyo giminode wacho ni weche gichopo ne makare mano Salvin Robi engineer Fred Obura mantie Mikindani Mombasa wacho ni kaber to mak jogo magolo pesa mokwongo nikech oneno ka okwantie maber ahinya kaka oganda kaeto bende Evangelist Dan Wodomoya wacho kanyo ni entiere kod wachendo Kenya ni matek jatend piny Kenya William Ruto nyaka koro ochungane na mondo owuo kendo ne kaka weche dhi nyato kata mana oko mar Nyanza e pinje mamoko regions moko bende ong'eni weche mag kwe obedo makare. Collins Bugo wacho ni entiere kodwa e chenro
luo wechege achiel kachiel ko entiere Atlanta, Georgia. Kato wacho kanyo gin gi Stephanie gi Logan gitemo winjo dholuo Ramogi TV kae giwacho ni wigi ok owil gi pacho. Erokamano ahinya. Stella Bugo bende ni kacha, ano Stella Rachel. Mandela Oniela mar Kiberi Ward wacho kacha ni kaka pile ose check-in otek mar adiera ngima oganda podi bedo medo lal mang'eny. Jachien chal ni ong'eyo piny Kenya. Wacho ni gini bago nyaka jotend arita kendo koro siasa mahiga ni opogore gi mapile. Dhano bed motang' ahinya kendo gikaw kue. Arita maya kuom Nyasaye bende dwarore mondo lamne piny Kenya. Bende kanyo ote mar jadolo Reverend Hamri Kayando. Reverend Hamri wacho ni entiere kodwa en bende luwechege yor mbui ka entiere e boma ma Cincinnati, Ohio, mane piny mar US America kocha. Okwedo motegno wach njore mamedre thurwa kae. Ahinya te Kisumu wacho ne sirikal mondo kawi okang' motegno mondo me ogeng' tho mar oganda wa yorni hoch ne joma owito anyuolagi. Mano ote mar Reverend Hamri ka entiere pinje mag Amerika. Erokamano jadolo kuom luwo wechego kata untiere pinje maoko. Neno bende ote mar Hofifa Austin wacho ni entiere kodwa e chenro en bende. Ayan Newton wacho ni jibro tho nyaka karang'o. Wacho kanyo ni ok en gima kare. Gin kanyo gi Peter kaachiel gi Caroline. Kata bende ote mar Ainea Wuor ka entiere e wi got mano Nyahera dala Masani. Wacho kanyo ni no chopo kanyo tere kodwa e chenro gin kanyo go ya moto bende jahera mar Ramogi TV. Moskum del Malit Nyasaye mondo nyalni. Ozum Kapita wacho ni holo wechege yo makare ka nitie Konyango Center. Ogo mos ne familia moto jogi e monj makoch manotimore Kisumu. Nyasaye migi hocho wuoro ka jaluo gi jaluo gore to giwacho dhok achiel. Wacho ni en gima okunjo be ne timore josiasa oterie youth mos mogik to mor kod infotrack dongruok e mwadwaro otwo ni tuta mano pache bende hoyo matin ma eno imore kikidi mabor. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang wadhi mbele gwech manyien watero nyaka kaunti ma Siaya. Mokuom johand Juakali e boma ma Bondo yogoro chiro karita kue e bomano gino makoro giwacho ni kelo kod mudho. Mkwako bomano kalore kod nok matini mamanyo bomano kod lal makinde ka kinde mar stima anyata ya luora magitimio ohala mar Juakali. E twak margi jofwamb weche e kinde chenro mar guro taya mane giyudo kuom apis mar jaod bura ma Ugenya David Ochieng. Johalago ywak ni chunogi mar loro tijegi chon mar dok pacho kaluore kod luoro mar harita margi. Akoro gikwotend kaunti ma Siaya kokalo kuom municipal ma Bondo mondo omede kwand teini mamenyo bomano. Kaduol make oteko stima mar Kenya Power bende gikwa mondo mi olosi wach stima masiko lal e alworano. Nikech stima lal
makata thoth ji mang'eny timore nikech insecurity miyo imayo ji peng tich moko timore maricho bono nikech stima onge. Kwayo ni kata kaka en ng'ama koro dhini obi mokel taya mondo taya oluor bondo ka asebedo mudho makata nyithi jowagi katiyo wanyalo gombo ni mondo wabed kata nyaka saa 2 mondo wabed gi light to stima lal ma okunyal bedo gi geno ni stima nitie. Okaluwore gi wach stima mabondo ing'eyo ni ok wanyal bet maonge power, tiende ni hatuwezi ishi bila power. Koro jatend migawo mar power ni apani nyopoko nwang'o kama switch betgo, switch pod ga. Tend kaunti ya Mombasa ochiwo kama oyiedhi mar tiego jochiw thieth yore mag fwenyo gayo kaachiel kod chiwo thieth ne jotuo mag Ebola kadiponi tuono nyalo chopo Mombasa. En okang' ma gikone gikawo bang' piny owacho yango kaunti ya Mombasa kaka achiel kuom counties ma kidek gamo tuoche makamago mapiyo to chutho kaluwore ni welo madonjo kendo mawuok e pinje moseyangi nitiere kod tuono mar Ebola. Joja oko negilero ka Mombasa. Kama oyiedhi mar rito jotuo Ebola manie gweng' ma Port Reitz e od bura machangamwe kaunti ma Mombasa. Kae, jolony mag thieth sani ichiwo negi tiegruok ewi kaka ginyalo fwenyo jotuo Ebola to kod kaka inyalo ga tuono landore mapiyo. Currently we are at Port Reitz where we are training the healthcare workers to equip them on how to respond to a viral hemorrhagic disease or Ebola. So this is a simulation center or a training center. As a county, we've been marked as a high priority county because of our proximity to the point of entry through the airport, through the seaport, and also our transportation hub, which involves the truck drivers through the point of entry, the borders with Congo, Uganda, and all the high-risk countries that are reporting the outbreaks. MSF has supported the Department of Health in Mombasa already for Mpox and for cholera. So now we are very happy to contribute to this Ebola preparedness. Ma en bang' yangore ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma jotugo kidek chope mapiyo nikech wuodhi mag meli, ndeke madonjo kaachiel kod jogo mang'ado kiewo kowuok e pinje mag libamba. Currently we are training around 20 healthcare workers from different cadres. This includes the doctors, the clinicians, the public health team, and the surveillance team. These are the first responders for sure. One of the pillars that we are really strengthening now is the case management pillar, which involves the surveillance efforts, the case management efforts, and also as well as the clinical management of these cases. We really want to help the department to equip the health workers, but not only the health workers, to be prepared in case there is a suspected case. Chenro no mar tiegruok ma itayo gi tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod riwruok mar MSF achiel kuom maino ma gikone giketo en neno ni jochiw thieth go bedo kod ikruok makare kadiponi tuono nyalo muoch e pacho ka. Kata kamano, gigolo luoro ne jodak ma Mombasa ne nyaka sani onge lipot mora mar tuono moseyudi e pacho ka. We have no Ebola case in the county and the country, but this is a very essential place or an essential step for emergency preparedness. Facility is well designed to act as an isolation facility, although in case of an active outbreak, we as a county will be able to expand the facility more because at the moment it's not able to hold as many cases as possible. But I really hope it won't happen. There is no Ebola outbreak here. Ma timore bang' tuono muoche piny DRC kuma oganda mathoth osewito ngimagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa, wadhi kaunti ma Migori kama kuom MCAs e kaunti ma Migori, ywak ni chenro mar nyiepo mag mwandu ma ong'ere kaka procurement osebed ka itimo ma odeko kod tend kaunti no gino makoro osemiyo thoth chenro mag dongruok ok tim e wang' sa kendo kelo gope. Jojuma ne gileko e kaunti ma Migori. Migori kalo budget mar bilion 12 mar kaunti ma Migori. E ikomenda, ganre ko 16 nyaka 2 kod 27 wenge koro kete tend kaunti ma Migori kod od bura ma Migori e kete tim budget ni e cholo chenro mag dongruok
ne oganda. E budget mar hikomenda gariyo kod 16 nyaka 2 kod 27 omenda mar bilion 3.7 oketi ni weche mag dongruok e kaunti ma Migori. The government of Migori, oversighted by the assembly, are optimistic that we will render more services than the previous year because we now have a bigger basket. Kuom kinde malach osebedo ka ukumo kuom MCS ka achiel kod jotimorak ni chenro mar nyiepo kata procurement mar kaunti ma Migori osebedo ka itimo deko gino mosemiyo chenro mathoth mag dongruok ok time wang' sa. Kidhi penjo department gibiro nyisi ni late disbursement, but king'iyo pesa mosebiro riro ka pesa osebiro yango in good time. Government to wacho ni nyaka rit nyaka pesa donji account ka procure services. Debe ni malo ka kuje beno timore to de koro onge gi pending bills. Tarik 24 madumora 6 mar higani bang' somo budget mar obro ma Migori mar ikomenda gare ko 16 nyaka gare ko 17 jako mar kamiti mar budget e obro ma Migori Graham Kangali ne owacho ni chenro mar dongruok ma itimo kod kaunti ma Migori inyalo time wang' sa ka chenro mar nyiepo kata procurement bedo time wang' sa. We are putting the departments on toes so that we can achieve whatever we had pledged in this budget in good time before we go to the electioneering period. Penjo maduong' edito bende chenro mag dongruok mokete budget bende osebedo ka itimo duto e giko mar ikomenda. Community projects manomiwa million 700 out of the 4.3 billion. Million 700 ni nopugi kaluwore gi parameters moko. Man kaka Jamat Kadem na yudo milion 19,998. Napoge ni mondo moko nolos nderni, an gi nderni 5 mane gilosi, na an gi pi achiel mane tim ne equipping, na an gi osiptal mane timo ne renovation, na an gi ECD classrooms 5 mane gibene gero. Nyaka samo wene nderni go sani kore kitimo kendo gidhi mbele. ECD classrooms mana keta 5 go nyaka samo wene only adek kende ma pesa osebiro. Pesa Modi, Gugo no Modi, pesa Wiro to gi pesa Diwa. Pesa Kikungo to gi pesa Sota pok obiro nyaka sani. E kinde mar somo budget mar kaunti ma Migori mar ikomenda gare ko 16 nyaka gare ko 17 ma en tarik 24 madumora 6 mar higani. Sipika mar obro ma Migori Christopher Osana ne wacho ni maromo 75 mag chenro mag dongruok mar ikomenda ganare ko 25 nyaka ganare ko 26 ne oriko setim ko 10 kaunti ma Migori. The implementation is going well and is on course. Kata kamano MC Manoth Kademo Limo Bonyo to nitiere kod paro mopogore ka ose MCS ma Migori kuom rem mar keto tend kaunti ma Migori tesre mondo ketie tim chenro mag dongruok kaka owinjore. On the 75% ma speaker wacho no, aparo ni it is not backed by facts. County Assembly ma Migori has failed in their mandate to oversight. Ma momiyo koro ng'ato nyalo ponde miriambo ka wacho ni pesa obiro modeko to pesa obiro modeko to onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom oganda Luo e kaunti ya Mombasa ochwalo ng'ur margi ewi tend od Luo mar Tom Mboya Memorial Hall mantie Mombasa magitone sani koro konyo oganda. Ageta mar jodong Luo gero odno gikoni ne en konyo e weche mag somo mag nyithindo mochando e Mombasa kaachiel kod jolo nagi e weche moko mag dongruok kod ohala. Gino masane gituone ok timre. Joja wako ne kwa Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi modak Mombasa mar ng'eyo lere wi od joluo mar Tom Mboya Memorial Hall mantiere e alwora Maspaki e od bura ma Mvita Mombasa. Can we make it something like this? Onagi go mawuok e counties 4 mag Nyanza koni ne odhi manyo ler kuom mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo mikoni ne oketo boke mag odno e lwete. Tom Mboya ni nyaka negere nyaka kawuono osiko kar tiende. Nango ningeche nitiere jomoko ma jodonga ich man kod interest margi giwegi. Wadwa mondo wadwok Tom Mboya e lwet joluo mondo obed kokonyo nyithi Luo, mond Luo, yawuot Luo, jodong Luo man Mombasa mondo bed ni en giro adieri nokonyowa. Nwayudo ka jomadongo nolose chon to jomatindo masani biro bet ka kia ne Tom Mboya nitie. To koro gini kikel koko
magik matindo mwa kaka wajo dala to wabeda beda mos wawuoye jogi no wetewa ibro penji gin tango mapok miyo luogo elections to ere audited account kagen go to gimewa Awiti koni oboke mag odno ne oketi e lwete to kata kamano chenro mag tiyo gomenda michoko kuwuok e odno to onge go. To audit report manomiya an go de nyisogi pesa manowe bank 3.5 million na wacho no kanyal bedo go nikech ano kan signatory mar golo pesa bank official go ni go Mboya no kapod watindo waneno ka babo wagini e jok mane changia kendo ne gidhi e bura kanyo to bang'e akanyo wakiaga ni ang' matimore nikech kata mana mine ma nikendgi kata mine ma wajani kata ka gin gi shida kata mana nyithindo ma yatima onge kaka konyre anda te majoluo mondo bi wariwre gi dwol achiel mondo wa kony Tom Mboya from the hands of those people mosebedo ka misappropriate the funds and everything that is in there. En gino makata kamano ogolo luoro ne moko kuom oganda mane kone chalni odno ne oseusi ne joma moko ka koro gidwani oket chenro moyiedhi mabiro miyo odno iduso manyien mondo miyo chop lek mar gere mane en konyo oganda luo Mombasa. Patron man gi title owacho ni en otwe lwete otas to en go ochalo chiliel ma jowetene nitie wete ni chwore notho to wetene nitie koro dong mana gogine to ok ocham puodho kata ok opur puodho kata ok kaka puodho tiyo lakini otas to timore nade otamogi ok us puodho lakini ichame gi jomoko mane report moyudo kaka wuono members obed mondo petition uongozi mar Temboya masani ma eri miwacho maran Tomboya mondo otim audit maduong' motegno mar tipo mondo ong'ene nyaka nene gi kaw manene gi donjo office pesa nitie books of accounts nitie pesa magisetiyo go maber to nitie pesa magichamo mag jopiny to mani makoro irwakogi to mani kaka ne digolo gi office mondo obed ni office manyien nyalo donje mondo kaw Tomboya. Gikoni sani gichugo kamati moyiedhi mabiro timo nonro kaka omenda michoko e odno osebedo katiyo kapok gikawo okang' moramora. Koro wa form committee man gi legal experts mondo dhi ochunguza mondo nyiswa adieri nikech right mar nyithindo, right mar women, right mar wazee okobedo catered for and yet they have property. Youths ne train kanyo chon sani gionge authority mar dhi to ka documents magisomo kani awinjo ka omiyo wa mijingo kaka youths kech anyalo bedo gi share mara kopitia welfare mara madala to nyakwarang ni the root cause en ang'o nyakwang'e nat ne katiba mar Tomboya ma jogi noloso ma omiyo koro gini office nyaka sani ni en katiba no chal nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sirikal kokalo kuom migao mar riwruok Afrika ma Ugwe oketayanga okenge magiketo enyawo tudruok gi pinje mag libamba kanyakla kod keto arita e tong' mag Afrika ma Ugwe kaka yo mar nyayo helni mabiro bang' Kenya bedo nyime kaka piny machwalo mwandu ne pinje maoko. Koloso gi jofwambe bure Nairobi, jagore migao mar riwruok Afrika ma Ugwe Ugwe Mongoro Dr. Carlin Karugu wacho ni Kenya otang' e keto arita e tong' kabende gi tiyo kanyakla gi pinje malibamba e kelo dongruok kod ohelni mamoko kaka yor thiro nok ma tich e thurka. It is in our best interests that we enhance security, that we enhance reporting and surveillance mechanisms, and that we enhance efficiency within our northern corridor so that goods that are on transit can reach their destination within the fastest time possible and in good condition. Ntolo mwaka oyo machielo nyakora Mgajwang' Shadrack Ochuka
wacho ni en nyakwaro wuoro, wacho ni joluo wetimore kamano nikech sama koro gidhao gin giwuon, jomoko to mor gidhap gino. Wacho ni Joswahili wacho ni vita ya panzi furaha ya kunguni, kamana ahinya. Wacho bende kanyo ote ma Tyson Ochieng, wacho kanyo ne gimen gi Lona Obia gi mor gi Ramogi TV. Polo Sunga wacho kanyo ni Kenya okung'eyo ni Kenya ochomo kure. Pastor George Arhoabe Glow Church wacho ni hin bende kaka jodolo gi lamo ne piny Kenya. In kanyo gi Madam Vida Mar Nyar Kinyi Primary gi Pastor Elizabeth Mar Glow Church Bongu. Eno bende ote mar Jonayodo jotend arita tiuru motegno, wacho ni mane kwayo mare owuok Manyata kona mbaya Kisumu. Eno kanyo ote kanyo mar Perez Ombek, wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro gimoworo en ni pogruok e siasa jotelo omiwa ranyisi maber. Otiyo mosa ne tho giweto kanyo Edward mosa ahinya. Eno gende ote kanyo mano orkai gi Jaro Soja mono sieblo Raymond Molo, wacho ni puonj gi pakneta ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jahera mar Ruto mora ahinya ka Ruto ni malo kaluwore gi nonro no mogol gi Infotrack. Wacho ni mano en gima more ahinya kendo wacho ni dhi bedo kamano nyaka 2032. Mano bende pache. Obila Chamotho wacho ni entiere kodwa chenro lo weche gi makare kar obila mako yude to nego gichak gi josiasa maoro yude go magimaki. Wacho ni we can't take advantage of our jobless youth. Josiasa masiao gi onego tam koda ka chunge kombe mag siasa. Kato wacho kanyo no siro report mayango ni tulo nyalo moche pachoka onge tiende gero Kenya higa mathoth kaeto wakethe gi odiochieng' achiel kende mar yiero. Otherwise wacho ni kanyo gi men gi Dora Othoko jatelo Mr. Bernard Nyakwaka mano AIGDCI omora ahinya in wan bende kombede kodwa cheno. Mandalo nena ma Kibiri Ward wacho ni oteka ahinya e pachoka oganda podhi mana lalo ngimagi jachien chal ni ong'iewo piny Kenya. Wacho ni geno mare ni piny Kenya bro bedo kod kwe. Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard kantiere kaunti ya Migori bende wacho ni keto wangi wechego madhi mbele pachoka gintiere kodwa chendo. Edi mawuok Osiri Matanda wacho ni gin kanyo gi wuon gi Kenya, wacho ni chal ka gima dwara lam no lam ne piny Kenya. Mano bende e kwayo mare. Wayo matinya kwa magajong wantiere kod mago mag tuke bang yueyo ni kikidhi mabor med chwalo ote magi agombaka hinyate wechege mwai kone chendo ni mar huimore kikidhi mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yesu tunyamorka paki, Yesu tunyamorka dendi baba, Yesu tunyamorka dendi, Yesu tunyamorka longi baba, Yesu tunyamorka longi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Chario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. We are the baddest. Kichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo tombe miero sana katogomba katupole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy.
kama nene gik manotimo chon sana Nyakoro Mogojwang e ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoro Mogojwang sukuzo wake sukuzo maliet Nyakoro Mogojwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza sapar gide kapaga binya Nyakoro Mogojwang nyaka sapaga Rio e Ramogi TV usikose liet mara tari kuka nyunga. Mago mag tuke jatend piny Kenya William Ruto omiyo klab mar Migori mich mar $10,000,000 to klab no loyo kombe mar adhula lig ma piny National Super League. Ilimbe margi kar jot ma jatend piny Nairobi klab no bende ne omim to kama biro konyogi e wuodhgi mapile kapile e yore tuke mag lig maduong'. Jafomara James Opondo tiere kod ler. For you to get organized and win, it takes effort. It takes commitment, it takes a lot of organization, for which I want to say congratulations. Tokloyo okombe tuke adhula lig mapiny ma National Super League, club mar Migori Youth ne omolo e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Kuom thuolo mokwongo timno ne omiyo jatend piny okombe mane giloyo e ligno ka giduoko ne William Ruto erokamano kuom chung' kodgi kinde duto. To me, as a captain, I'm very happy, Mr. President. You have been with us since we started this our competition. Since last season, you have been good to us, supporting us. And Mr. President, it seems that you have been our kismat this season. As we want to start our season 2026-2027 in our Kenya Premier League, I may also request to be with us. Jakom mar club no Abdi Aziz Osman kane wuoyo no chiwo sigana mar club no ma olero ni osebedo ka gombo idho lig maduong' mamalo kuom higni 19. Pek mar chulo jotugo ka achiel gi bedo gi yore makare mag wuotho osebedo moko kuom pek magisekale kuom kinde duto. Fungruok ne oneno tok jatend piny miyo club no mitoka mane patron margi Mark Nyamita okwayo dweche mokalo. Imekuwa 19 years of struggle, at least this year tumefaulu at least kupata nafasi ya kuingia Premier League. Na I think your motivation imechangia sana. Ukiona basi mpya hapa imesimama hapa wakati tumesikia kuna gari inakuja, vijana wamefurahia sana na wamejituma. Most of them have grown from very humble backgrounds, Your Excellency, and that the only thing they know is football. They have played last year, the last season, we came close to actually climbing, but we only missed it by a point, and they never gave up. Ewi mich mar mitoka jatend piny bende ne omiyo club no mich mar $1,000,000 mondo kony gibedo gi ikruok makare motelo ne tuke mag lig maduong' pacho ka. Ruto ne oseyo jogo makwedo gedo mag pewe pacho ka mondo openje rawere ka pewego gin mago mabiro konyo gi koso oyo. The stadium we are building in Migori will be the home base of this great team. And I am sure with the stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games, who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. Ruto kwayo rawere ni otigi thuolo magin godo mar yudo tije e sectors mopogore opogore mondo kik wuondgi ahoyaye. Migori Youth biro chako timo ikruok motelo ne tuke mag league season ma higa 2026-27. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Abel Nyambane ma en jariemba piko mawuok Kathika kod Nelson Kipchirchir ma en japur kahawa mawuok kaunti ma Nandi oloyo omenda mar $1,000,000 kokali e tugo mar Crash e shabiki.com. Nyambane noyudo $1.5 wacho ne obiro tiyo godo e nyiewo pikipiki mamoko kaka yori ya ohala mare. Kabende Kipchirchir moyudo $1,000,000 gato keto lony manyasani e nyayo pur mare. Campaign motisi ni Shabikia World Cup kishabiki pod dhi nyime ka jaloch yudo pok odiochieng' kabende kwan omenda madero $9,000,000 igeto chiw nyaka campaign ma kamago chope giko. Sana
Nimepanga kununua bodaboda yangu, maana yenye nilikuwa natumia ni yenye nilikuwa nimeachiriwa. Wakati huu naenda kununua yangu na nianze kufanya biashara yangu mwenyewe, ndio nijiinue mwenyewe. Hii pesa ambayo nimeishinda taiongeza shamba ili niweze kupata ka shamba nipande kahawa mingi. At least itanisaidia hapo mbele. Ikanyo hemwatieke chendone Maroi More, mwalimu Faith Mzomo wachone entiere kodwa live. John Musiega kanti Nyabondo Kajulo wachone en bendo sebedo kolo weche gi nyakanwa chake Athaongere Junior kanti Soi SDA Church rokamana hinyeng mirane nikacha. Inosanguka wachoni bomolulo Mombasa wachoni Ramogi TV choponegi heyo makare mano uoda sembo kaeto rafiki wodligala kabiero bende wachokanyo ne Givansa kod kwar Gioricho Mali Gala Kobiero gintiere kodwa chenro ginbede. Jalango tieno wachone no enadieri ni jo ODM sani onge achiel. Eno kanyo Elio Nyango Koth wachone Kisumu pacho wechegi choponegi heyo makare ahinya. Otemaro Chieng BT Beatrice wachone en go wechegi kaginondati wach siasa mawangni wachone hao makodhoge youth nyakoro bed motang kendo kigieti kodgi eyo ma okare. Eno kanyo Chok Nyalago wachone gima makodhoge ni Kenya ochomo kanya to jonjore ma Kenya gi bidhi tiek wach njore ni adier wachone Nyasaye mano yalgi. Haya Joseph Alao wacho kanyo ni makodhoge kaka kijende bedo gi chir odiochieng' alanga koting'o silaha mopogore opogore kendo gichiko kanisa tir magitim monj. Wachoni en gima wuora ahinya chir ma rawerego ene godo wachono odhiere ng'ama nooro gino wachoni bende omiyo gi chik matek ahinya bende gin bende ne giyeluwo. Erika Wochen ni kacha intiere kodwa kaeto Sami Horeyo wachoni entie Dandora Uprising joluo weuru nego jowetewa wachoni neuru kakoro jaduong' no wuoyo malita ahinya bang' wito nyathine ne tho mar nyathine no wachono wuora ahinya wachoni wang'e ngima owetewa chiel kachiel Nyakwaro Gajwang' beno kanyo Elijah Marshall kantie Nyangiela Ray Wood Agenga Kade wachoni siasa mar negruok ni to ok ber onego jogo moseyude kanya otulo kata weche njore e rombe mag siasa unjo kaunegi okenge mager mar chik. Samuel Achenje bende wachoni entie uradi wachege makare Infotrack wachoni to golo kure nondo ma ento pok no penje to kawana hinya Samuel chieng' more pinyalo puka gigochoni apane gitemo kao sample mana matin chieng' moro ginyalo chopo jojo kaka to wacho kanyo ne wach manegruok e Uganda chielo ken gima kare olita ahinya jakom bunge la wananchi Seme sub county mano George to kamana ahinya kaeto benana John Sulman wacho kanyo ni en bende osebedo kolo chendo gi jaode Nyakochia gimor gi weche gi kaka chopo kato Celine Dion to wacho ni entie kuyo Kochia wacho ni chacho siasa sani ochope kanisa koro ka siasa oschopo nyaka e kanisa oganda diringo dhi kure kanisa e moganda thoro ringe mar yudo konyruok mago pacho ganda Nyakwaro Gajwang' paro gi thoth miyo samoro okanyal somo gi duto Monica Kuma ni kachain bende mano ema kelo giko Nyakwaro Gajwang' machendo ni Maroi More elo team mono ne ochike chopne makare wagero kamana ahinya gi jaloko Wilson Ochuka osebedo bende gi director Marabu Bwafula giduto giwacho ni unind makare Ken Muga Gilange bende ne kocha gin bende gichwalo numos giwacho ni unind makare nyinga Lydia okay horitu masale.